Migori moyie tich gidhi luwo chikno kendo gidhi tiyo independently mondo jo Migori oyud services ma gidwaro. Obila kanyakla kod tenda kor gwenge ochako chenro mar timo pedha bang' jago moro ma jegni 45 ka ngimane owuon bang' chwanyore gi jaode mowacho ni ne odagi tedone Gweno e gwenge mag Nyahobe Uriri sub county. Jalup ruoth ma Nyahobe sub location John Atonya oyango ni jagono ma ong'ere kaka John Rugala olarore e yode kendo tiao mach e odno, mach manochwe ma owang'e ma owito ngimane. Atonya wacho ni nonro ma wiye nyiso ni jagono otimo timno bang' minode nyise ni ok onyal ne okwanyare ma en wuon gweno kapok otedne gwenono, wach mane okawo mang'won. Kata kamano nochwe ma olawo minode eka bang'e to tiao mach e ode owuon ka en bende odonje i odno mowang'e i odno. Jogweng' nochopo nego majno, to kata kamano noyudo ka osewang' molokore merni. Ringre jagono koro tere kar kano ringre ma Migori level 4 ka nonro matut pod dhi mbele. Jalup ruoth okwayo jogo modak kanyakla mondo mema nyore mag tieko ywaruok e kindgi ma ok gikawo ngimagi giwegi. The statement manager of the wacho Germany gik makethigi koro biro ne jaodo yangi gweno moro kanyo to jodo kone ma gwenda ma gweno nyathi to wega ni nyathi mane madan beri gweno kala dala kato jodo kona gweno kido ni mondo wayang to nyaka wayud consent from nyathi ni Migori ka koro modi adhi wacho ka utame gweno kare ene wane to kako wuok odhi chamo gige ne go to duogo rawo to ko ng'ama gala to riembo mama ne gisero gigwambro kuom ndalo malach kae to apane gichwoyo achwanya from morning ka chopo gotieno to ma riembo to dhako ringo olurore oto nyaka beno omoko mach nikech ot en gima bedo otia mach ot na oto te kabisa en bende na otho mane osetere mochari district ka. Wach malicha nyanya kwa Ramogi, wach gweno kelo masira gwenge makono. Kwengine en gweno maromo nade. Chwo e kaunti ma Migori otelo kod kwan mathoth mag mon ma ginyuomo kipimo